Ramogi John kamoro mora mintiere machiegni e chenro mar Pok Opogore. Parni chenro mar Pok Opogore biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod Anna Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono wantiere kaunti ma Homa Bay, walimo gwenge mag Mbita kama bende wadhi twak gi nyadendi Christine Arodi. Nyadendi ma bende osebedo ka twang'o lewni rang'iny mar vitenge. Mana kaka ineno toka, ineno vitenge rang'iny mopogore opogore. Kopogore gi manya Ramogi John entiere gi dukane mano mong'ere kaka Tina Fashions and Design. Kopogore kitenge bende oloso tigo mopogore opogore ma bende biro nyisowa kaka nochako. Bende kopogore gi mano en nyadendi matimo gik moko mathoth. Bende oloso wuoche rang'iny mar akala. Duto te wabiro bedo kwa minyo ni mar mondo nyiso ni pok makama nochako karang'o mochopo nyaka kama entiere. Koro bedo kodwa nyaka giko mar chenro makama. Mana kwa chako Christine Arodi en ng'a? Mana kinyalo nyisa nyakwa Ramogi John in ng'a? An Christine Arodi. Adak Mbita. Dukana ntiere Mbita. Bath Equity Mbita. Atimo fashion and designing. Dukana bilongo Tina's Fashion and Designing. Christine Arodi nitiere gi pok mar Twang'o. Pok manochako higni mathoth mokalo e gwenge mambita e kaunti ma Homa Bay. Entiere gi duka mong'ere kaka Tina Fashions and Design, kamotime pok mar twang'o lewni rang'iny mar kitenge. Kopogore gi mano, oloso wuoche rang'iny mar akala, kachiel gi loso tigo mag dusruok. Aken ni chako handi ni karang'o? Nachako ala 2009 but okusabedo mayot ahinya. Nachako ala ka natimo fashion and designing but naonge gi charan mar Twang'o. Ka naonge gi charan mar Twang'o koro nayudo customers to kuma nyalo tweng'e ne onge, lakini no kanya kono customer ni aonge gi kama nya tweng'e. Koro nochopo kuma awuotho kuom fundi mag Mbita. Tang'ise ni samo kitweng'ni banyalo twang'o law moro to ne giyiena. Samoro be ne gitamore. Koro ne ntiere ng'at moro niluonge ni Samba. Samba no kuna ni an gi charan more ot, inyalo komboa 500 shillings per month. So ang'ise ni sawa. To ng'ise no adhi ka charan. Koro ng'eni nan gi charan e ot ochopo kuma atweng'o apimi oko ka wuotho arwako law maber, then ipenja ni tweng'o kanye takona ni matwang'o. Then apimi tatwang'o ni e ot takelo ni charan. Kasto dhia kamano maji chako ng'eyo na Twang'o. Kasto nayudo kamoro but Vikings ka Rateng. Koro atweng'o kanyero, then ochopo kuma koro chiro, jidonje chiro. Kasto ayudo ot chiro e bath cho kanyero. Ema nachako Twang'o, ayudo customers. Mano koro ne 2010. Christine, ohala kohala ka ichako nyaki bede gi gima dhieri mar mondo mi ichak kito ohala makama. Aken mar mondo mi ichak ramna kaluwore gi pok ma intiere godo. Ere kaka nikete makoro obedo ohala? Gima miya mijing'o aneno ga ni mondo kikaer pesa, amor ng'ato mondo miya pesa. To ka moro ng'ato koko gimiya pesa. Koro ana adwaga na ti mondo ng'ato ng'e tija, omiya pesa then okel na jok moko. Mane emijing'o man ga godo kuom tija mondo amor customers ga gi tich matiye mar lweta. Ng'ato nyalo puonjo ni raw materials magi kata mna mwandu ma itiyo godo e tijini igolo gi kanye? Materials matiyo go moka golo Nairobi, Kisii gi Uganda. Ramogi John, ohala ko ohala nitiere kod ber gi achiedh nade mage, to ohala ko ohala nyaka chak gi kumoro. Chutho ohala kichako nyaka ibed gi omenda mowinjore nego bed ni chako godo ohala makamano mong'ere gi dho ngere kaka capital. Christine wacho ni bengi mar Equity emane omako bade mochopo e ong'ala ma entiere. Kaluwore ni bengi no emane ochiwo ne hola. Mwandu moloso osebedo kogolo kowuok e boma ma Kampala mantiere piny Uganda kachiel gi boma ma Nairobi. Christine Arodi dwaro leronwa ohala ni kanochako nonyiso motelo ni noyudo sir kowuok e bengi mar Equity. Be wawinjo ne sigande gi bengi mar Equity nochope kanye mochopo kumugike.
Equity nadonjo gi Simba, Equitel, nachako tiyo gi Equitel. Equitel naolo loan Equitel mochopo kuma anyalo yudo 30,000. Koro kana anyalo yudo 30,000, nachulo 30,000 no. Koro kana chulo 30,000, nayudo ni adwaro pesa mang'eny. Koro aamua mondo adhi e branch. Koro kana adhi e branch, taromo gi credit manager. To credit manager awuoyo godo ni asakawo loan Equitel moromo 30,000. To 30,000 sani ok roma. Adwaro mondo ae 30,000 mondo adhi e loan maduong'. To nokona ni loan nanyalo chopo 200,000. Tacho ni sawa mondo achak gi kanyo. Koro mane Equity nomiya loan. Ma naendelea gi loan. Ma nyaka sani chakre na chakawo loan osebudho ma nyaka sani koro ginyalo miya loan kar madwaro. Kata ken 800,000 kata ken 1 million. Nyaka sama chopo ni anyalo yudo. Kaka customers gachula Equity. Gitiyo through till. Customers gong'eyo maber ni ka gibiro tweng'o kata gibiro timo transaction koda, gichulo pesa through till. To Equity till no osekonya Equity till osekonyago. Okonya loso records ga. Kadhi wero achulo through Equity till, through Equity bank. Osekonya save records ga gi make transaction gi customers ga. Mano kaka Equity osabedo ka konya. Tinde karam na chirni bende ohala mitimo bende thoth. Lakini pogruok mane ma bende gik ma iloso mana kaka nisenyisowa kanyo lewni mitwang'o, wuoch miloso kanyakla kod tigo. Pogruok mane ma gintiere godo kipimo gi mane chiro ma oko? Pogruok awacho ni I'm the only designer in Bita. Cause jomodong apakra ni jomodong gin funde. Nwach atweng'o men, women, kids, aloso wuoche, aloso akala, alafu kenda nyalo dhi e mboto makao gimoro malos kaka charts. Aloso charts magolo piende mag nyithindo, aloso gi gibiro charts. Chupni akwanyo chupni mag kong'o ma ji osawito, then akawo taluoko tachoro. Koro aneno ka pogora, koro aneno ni I'm the only designer in Bita. Achiedh nade makoni kod kocha bende jamako hendni mopogore opogore. Akendi kito ohala mitimo bende iseyudo achiedh nade mopogore opogore. Challenges maneno bing'eni lure ng'eni jong'eni funde gin wakora. Koro ang'ena temoga mondo nying mar fundi mkora no mondo awe. Koro nyayudo ni kata kikono customer ni bikinyi ka ulawi. Tineno ken gi doubt. Nia abo yudo lawno koso ka be yudo. Koro ng'eni ko biro to kinyo yudo rata ni karokin mikora intafauti. Then nyayudo ng'ato obiro the all day omulo lewni ogolo omulo legolo then ongisi ni kaido pesa chieng' mora boduogo. Koro challenges jok moko nitie macho ni inyalo twang'o lawa ne dier, inyalo kethe kosi nyalo twang'e. Koro challenges to ng'eny mar ohala. Ohala ko ohala nitiere jogo eko ma bende itiego. Kendi kito ohala mitimo bende itimo tiegruok. To ponono nitimo tiegruok itime nono kosi nitiere omenda mitiyo godo. Lure gichudo nitie moro nyabiro ni ati ogombo tweng'o but en gi pesa makama. Koro iwinje. To per month nitiere ng'at manyako ni eno nyachulo per month onego bed nakawo 5,000. Tinya yudo ng'ato ng'isi ni en gi 3,000 kata 4,000. Koro lure kaka uwinjoru. To per year be nitie joma chula per year. Per year kawo 40,000. Sa jok moko nitiere mang'isi ni anan gi kama tagombo ni nyathino ng'e tweng'o kata nyathina gombo tweng'o. Koro lure gi kaka uwuoyo gi be ng'ama gombo tweng'o no. Bende intiere gi jok ma indiko e kit ohala ma bende samoro konyi gi loso mwandu mopogore opogore ma bende waneno. To ka intiere godo in gi ji adi? Joma konya kaka akala. Akala tich matiyo kinya tiyo kendi. Nwach samoro aloso akala, samoro ayudo order mar goro chupni, samoro ayudo order mar akala. Koro lure an gi ji ariyo makonya loso akala. Koro koloso akala achiel lure gi en style mare mar akala. Nitie mag 100, nitie mag 200, nitie nyaka mag 50 shillings, nitie nyaka mag 70. Mano commission.
Nyakorom Gajwang' iseneno kit ohala mopogore opogore ma bende Christine Arodi loko. Ineno kanyo kentiere gi pok mopogore opogore. Ineno kanyo kotwang'o lewni mag rang'iny mag kitenge makata cheran bende ineno ka. Bende ineno kanyo koloso tigo. Tigo tinde irwako gi joma chuo kanyakla kod joma mine. Bende pok mentiere godo en pok mano mar loso wuoch. Wuoch oloso rang'iny mar sandals kanyakla kod akala. Pok gi duto te ma bende entiere godo nochopo ka endi nang'o customers mage oyudo yo machalo nade. Wolernwa kaka otimo marketing kata mna kaka ouso kit pok ma bende entiere godo. Market samoro ayudo tenda, samoro customers mabiro, alafu TikTok, antie Facebook. Customers gamoko ayudo through Facebook, through online. Penjo mang'eni ji mathoth ok penji en kaluwore gi kaminene ohandini e kind thuolo mabiro. An napenji mana ni e kind thuolo mar higni 5 ineno ohala ni e yo machalo nade. An gi dream mar chako academy mara. Academy mara ni ang'eyo tije mang'eny moka bitimo gi kenda with time. Koro nitiere kaka dano na chaka academy mara nitiere nyiri monyuol dalagi to gigombo tij twang'o to gingo gi pesa. Maga bodwaro nitiere jowuoyi be ma donje drugs ma adwaro ni mondo chieng' moro abi apuonji gik mang'eyo niwach goro okanyal goro at the same time, okanyal twang'o at the same time, okanyal timo fashion and designing kenda. Koro adwaro ni jok ma onge gi wezo with time 10 years coming mondo abi abed gi kaka academy mara mondo akonygi through equity. Ang'eni gibro konyo. Advice mane ma bende inyalo chiwo ne jal mantiere kod pok ma en paro ahinya nyaka luwore kit pok ma bende gi entiere godo. Advice kata mna paro mane ma dichiwne rawera samoro miyo jaduong' mantiere oko kacha. Gima nyalo kono youth kitimo tiji titime kiere. Kiero tije mitiyo to pesa bo biro kende. You have to think big, you start small, you do it now. The way nilianza kidogo paka penye niko saizi. Koro kitimo tiji titime kiere to pesa bro biro. Then you just change your mentality. Then you are ready to go. Jok madwaro biro Tina Fashions and Designs mayudore Mbita kaindi. Akeni inyalo mana nyiso gi direction yudori kanye bende mbui kintiere gin mbui mage ma bende itiyo godo. Bende nitiere thuolo mar chuni namba. Contacts maga an Mbita but equity Tina's Fashion and Design. Facebook ayudora Tina Jua Arodi kata Tina's Fashion and Design. TikTok Tina Jua 2. Contacts maga 07 21 487 332. Wachni mogik ne Nyakorom Gajwang' de bedango kiny makawuono. Koro gimogik manyalo kono ji joma timo ohala kaka an kata fundi mantiere around Mbita, ang'iso gi ni mondo gitim matek to gier tijgi ma gitiyo. To gima nyalo advice gi kendo kidwaro ni mondo idhi mabor, Equity chako loan kaka idwaro Equity nyalo miyi. Kiwango midwaro obed 10,000 obed 50 kata 1 million Equity nyalo miyi mondo gig mabor kuminyalo gike. Koro kono gini nyalo chako matin no nyalo chopi kuma intie. Joma tindo ma be timo gig lwedo, un be ubed kutimo gino kik iluor mar time kiere to bro chopi gi mabor. Nyakorom Gajwang' kanyo bende makelo wa e giko mar chenro mar Pok Opogore. Kaka pile ajawacho chenro mar Pok Opogore nego bed ni bedo gi puonj achiel ariyo adek ma bende iting'o ahinya nyaka luwore kod kit pok ma bende wakeloni. Okiny ma kawuono kata mana kaka nineno nwakeloni pok ahinya ma bende nyadendi Christine Arodi osebedo katimo e gwenge mag Mbita e county ma Homa Bay. Nyadendi ma en rawera ma bende neno kanyo entiere gi pok mopogore opogore. Neno kanyo kotwang'o kitenge, neno kata mana rang'iny mopogore opogore ma bende nitiere toka ka. Ineno kanyo ka bende otwang'o tigo kanyakla kod wuoche rang'iny mopogore opogore. Ineno kanyo akala kanyakla kod mano mong'ere gi dho ngere kaka sandals. Manyiso ni kit pok ma intiere godo nyalo kelo ni yuto. Koro ka oting' mar mondo mi pok ma intiere godo iti godo e yo makare. Kata kamano kaluwore gi pok ma bende notimo, ma en achiel kuom lewni ma bende otwang'o, law makare ma bende oserumo, ma bende otwang'o kaluwore gi kit pok mare. Kouso law makama to kelo ne yuto. Nonyiso bende motelo kanyo ni bengi mar Equity ema bende nosire mochopo kama entiere. En mana ni pok
kani winjo kata mna kaka nowacho pok ma intiere godo tekni intiere go menda matin ma bende inyalo chake godo inyalo kata mna teri e ongala manyime koko manya korom ge jwangi kanye makelo wa giko mar chenro makama mana ka pile warad kendo juma mabiro sa en chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi chieng' tich ang'wen mana e Ramogi TV kita kod an Sharon Ong'ao oriti masani.